Jatend piny Kenya William Ruto medo kwayo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mondo were kod ng'anyo kendo chiw thuolo ne komiti matayo twak e kind piny owacho kod Azimio kaka yo mar kelo kwe piny Kenya. Ruto koni ng'anyo osekelo lal mar ngima kod mwandu koluwo ni piny owacho mare oikore mar tiyo kod jotelo duto ma ok odewo duond buche ma giwuokie kendo ni ting' maduong' ma gin go en neno ni Kenya obedo kod kwe gi dongruok. E kinde ni makoro ganda jo Kenya ochiko itgi ka girito winjo kaka twak mar keto winjruok e kind piny owacho kod Azimio biro bedo. Jatend piny William Ruto wuok apiaya kendo lero ni ene mano kwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo were gi ng'anyo. Na kama rais niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika. Nimeona tena wanalalamika, wanasema mbona Ruto ameita Raila my brother. Wacha nirudie tena, my brother Raila Odinga. Tuwache maandamano. Koloso e kinde nyasi mar jo-Islam ong'ere kaka iftar manyobagi e par jot mar jatend piny Nairobi kendo yuore kod jodito mag piny owacho kod jo-Islam. Ruto koni kaponi bedo machiegni gi Raila kendo luonge ni owadgi ema nyalo kelo kwe. Oikore mar timo mano nyadi par. Kama kumuita Raila Odinga my brother ndio itasaidia awache maandamano, awache fujo, mali ya watu isiharibike, biashara ya watu isiharibike, mimi nitamuita my brother mara 10, hata nitaongeza my dear brother. E wi twak mar manyo winjruok e kind piny owacho kod Azimio ma ichano ta kod komiti mowal, jatend piny okwayo jo Azimio mondo chiw thuolo makare ne komiti no. Tumechakua kamati vile tulikubaliana, wamechagua watu yao, tumechagua watu wetu. Let us give this committee a chance, waongee hiyo mambo yote iko huko ndani, alafu tutapata suluhu ya hayo maneno. Jaod burama Elders Adan Keinan mabende na chiel kuom jokanyo mag komiti mabiro twak e lo piny owacho osingo ni giikore maneno ni twak onyuolo ratiro ne jo Kenya ka jatend migawo mar jolweny Aden Duale to kwayo jo Azimio mondo were gi dhiro donjo e piny owacho kendo gitim tijgi mar keto piny owacho tesre. Kazi yetu ni kuangalia haki, na katika bunge mimi ndio mzee, sio mzee kwa umri lakini kwa maarifa na ile muda ile tunataka kila mtu apate haki yake. Kwa hivyo nashukuru ile fursa, tutaangalia haki ya Kenya. The culture is every time you lose fairly and squarely, you say you must share power. Then in the end, the whole essence and importance of election will lose meaning. Why do people go to elections? One, to get power. And if you don't get power, you become the opposition. Kata obedo ni twak ma ichano e kind piny owacho kod Azimio medo nyuolo paro mopogore opogore. Geno mar jopiny en ni jotelo mowal biro keto dwaro mar jo Kenya mokwongo ne dwach jotelo kod mago mag duond buche mag siasa. George Bati, Ramogi TV. Wawere gi mag weche mag twak kachiel